Kodhi mbele ni jamin wacha maduong' ma pacho ka Noordin Haji dido kendo e bad migao mang'iyo maling'ling' mano NIS bang' jod bura puodho gwelo mare. Jod bura duto nopuodho Haji kendo puodho gwelo mare kata odoko ni moko kuom jopiny ni kod ng'ur ewi gwelo mare kaluwore gi okang' mar mibadhi mane itudogo moko kuom jodito e sirikal mar Kenya Kwanza mane owito oko. Jafwambo Chris Owino nitiere kod mathoth kotenore kod wachno. Bang' wuok e bad migao mang'weyo maling'ling' NIS e higa mar 2017 e lemo mapiny, Noordin Haji dhi duogo e bad migao mar NIS kaka ogaye margi. Mabiro bang' jood bura duto puodho gwelo mare e yor nyalhodia odhiambo ma kawuono. Noordin Haji koro dhi telo ne bad migao mar NIS kendo kawo kar Philip Kameru madhi e yweyo. Philip Kameru dhi e rutaya bang' tiyo kuom kidienje 2 bang' jatend piny machon Uhuru Kenyatta medo orak mar e higa mar 2019. Haji ne ogwel kod Uhuru Kenyatta kaka jamin wach maduong' mar 2 e bwo katiba manyien mar 2010. Komiti mar od bura mochung'ne weche mag lweny e bwo jaod bura mabel Gut Nelson Koech ne opuodho Haji kata odoko ni moko kuom jopiny kod riwruoge makedo ratiro mag oganda ne mieno Haji kod chilo. Riwruoge go ne seyo Noordin Haji kuom lwaro buche 8 mag mibadhi mane itudogo moko kuom jodito e piny owacho mar Kenya Kwanza. Korka kore, Haji ne onyiso komitino ni ne owito oko buche makamago kaluwore kod onge mar neno moromo wach mane oselwedo kod jood bura mag Kenya Kwanza. If in the opinion of the DPP that these cases there is no evidence to sustain them in court, it is the correct thing for the DPP to withdraw. Those people who want to make it political they have the right to do so. It is their opinion. We need someone, you see, before he came to DPP, he was in NIS. And now he has been taken to where he belongs, where he has grown with experience, knowledge and expertise. Moko kuom buche ma Noordin Haji ne owito oko gin mago mane itudogo jalup jatend piny Rigathi Gachagua, jatend migao mar pur Mithika Linturi kod jatend migao mar jotich Aisha Jumwa. Haji medo wacho ni ne oluwo chike kinde wito oko buche makamago, gino ma omiyo doho bende ne oyie kod okang' makamano. Director of Public Prosecutions is supposed to be looking for the public interest. It's not supposed just to charge because an organization or this organization or that organization is happy. He's supposed to charge if there is evidence. If in his considered opinion he finds that the evidence will not hold in court, he should not waste the court's time and the country's time. And if the Constitution gives him the powers to charge and the powers to drop the charges. Kenya Kwanza government, even when we were campaigning, we said the Kenya Kwanza said that they will revisit all those cases which were politically engineered during the previous regime. This is just part of fulfilling the campaign promise, revisiting some of those cases. How do you continue the prosecution that do not have evidence? So some of those cases were bound to fail along the course because they were the motive behind it was ill. Komiti mar Nelson Koech bende ofwar ni Noordin Haji okoromo telo ne NIS kaluwore gi buche mag gole ya PC kaka jamin wach maduong' e kinde mokalo. E duoko mare, Haji ne olero ni buche makamago pod ni e nyim doho, gino ma omiyo en kod ratiro mar telo ne migao mar NIS. Komitino bende owiro Noordin Haji gi puoch kaluwore kod historia mare e migepe mosetelo ne gi e pacho kae kaachiel gi lony mare e lai mar somo. Noordin Haji nigi masters degree e wi weche mag arita kwe kowuok e mbalariany mar piny Australia kaachiel gi masters degree e wi weche mag chike kowuok e mbalariany mar piny Wales. Haji bende ne odhial kod mich mar Chief of the Order of the Burning Spear e higa mar 2018 kaachiel gi mano mar Order of the Grand Warrior e higa mar 2012. E kinde ma Noordin Haji dhi kawo lemo mar ogaye e bad migao mar obila mochung'ne ng'weyo maling'ling' NIS, geno mar oganda jo Kenya en ni Noordin Haji dhi duoko NIS e rang'eng mane nitiere e kinde machon bang' bad migao mar obilano yudo seyo kowuok kuom jopiny kaluwore kod thoe Mashaka Hola. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Korom gajong enda cover